Ka osudo ne tim mar Young Kings mowuok e kar dak mar Dandora kaachiel kod tim mar Dagoretti Mixed Girls e joloch tuke mag Safaricom Chapa Dimba e gwenge ma Nairobi manobagi e alap mar Dandora Stadium. E alap mating'o johera 5,000, jobag tukegi Young Kings nowuok chien gol achiel kendo rodho Dagoretti Lions gonde 6-1 e finals. E kidieny mar nyiri tim mar Dagoretti Mixed noloyo tim mar Misericordiae gonde 6-0 e finals. Timbe mag Young Kids gi Dagoretti Mixed nomi mich mar omenda maromo siling 250,000 tim ka tim ka bende ging'ado otiko mag finals mibiro bagi e boma ma Kisumu dwe manyien. Bang' tielo ma Nairobi rumo ayanga, wuoth koro chomo masawa mar piny Kenya kama tukego ibiro bagi e alap ma Kirigiti, kaunti ma Kirinyaga. The impact is amazing. I mean, if first of all, just from a human level, just to be able to bring people together to watch their people, because these guys on the field are from here, they're from Dandora. So to see their people shine on the Kenyan stage is amazing.